Sasa tutafanya nini? Jodak makodha kosiala e Iseme yuago kangnone ewi pol kata sirni mag teko stima masani olware alworano, gino makoro miyogi kiondko ni kide kelo negi masiche mapoya nono. Mana kaka lipota marwa ma kaunti ma Kisumo Millicent Adhiambo leronwa, jodak go yango ni kwayogi ne kambi mar keyo teko stima mondo ochop ochung sirnigo kata polgo osegore e lwanda. E gweng' ma Kodha Kosiala mayudore South Alungo e Iseme sub-county, picha mako ka moko kuom pol kata sirni mag teko stima olwar ma onindo piny e lowo. Moko oyiengore yien e tok udi, ka moko to oleng'ore e dinga paya kendo chiegni podho piny. Jodak ma alworano koro nyiso luoro ma gin go ka gikoni polgo keto ngimagi kod mag nyithindgi e andaki nikech gin kod teko stima kuomgi. Ma en chandruok ma giwacho ni osebedo kuom kinde ka bedo gi teko stima makelo yot mar ngima koro lokore negi midhiero matamre gi nono. Wasebedo gi shida mar wach stima. Stima opodho piny kendo onyalo kelo effect anytime. Idwang'o ka jamni dhi kanyo, omera ma jaduong' gweng' man ka miluongo Joramni geng'a. Oonge gi kwe dala ok onyal wuok nikech rito pol molwar piny gi stima kuomgi. Gima lit na mogik to wach rito mar jaduong'. En gi jatuo monego riti, wiye wil mobed confused ko komi kata nyuka, norito joma pol dwa nego. Bende gikoni kata mana jamni ma gipidho moting'o dhok, gwen, rombe kod punde bende giluor ni nyalo wito ngimagi nikech wach polgo ma oting'o stima kuomgi. Nyocha agolo ma dhiang' gi uno mana ka dhiang' dhi kanyo. Ka gini dwa nego na dhiang' mana dhera e dala. To wan gi chandruok gi nyithindo ma e skul maluwo kanyo, dhok, gwen, gi gima ma ngima. Polo podhi tiend e yath mani dir dalana. Koro yadhno be wang'. Jodak go koro seyo kambi keyo teko stima ma alworano kuom soyo ma ok ochopo irgi mondo okonye chungo polgo kaka owinjore. Kwayo ma giwacho ni nyaka ne gichak goyo negi dhok dweche 3 sani arene polgo lwar pok owinji kata matin. Gweng'wa ka pol sogore piny, mamoko nindo nyaka e od mama moro ka. To mama no osego report, wan be wa witness kuom dweche 3 jopawa ok bi. Moko be nyaka e ndara. Fau ringe ndaro kama ka fau gine to bam mana e kor chiel mar wuoyi moro kae. Pols mag stima mopodho 4 to koro en dweche 3. Koro nyocha report lastly on Tuesday. Ka giwachona ni gibiro, nyaka sani pok gibiro. En gweng' ma kinde mokalo osebedo gi lal mar stima, kwayo ma bende ne gichwalo mondo okelnegi stima. Kata kamano, stima koro kelo luoro ka kwayo gi ne sirikal kokalo e kambi mochung' ne keyo teko stima ewi midhiero no chalo kamae. Koro kwange ni jopawa rito ni nyaka ng'ato tho eka giring gibi. To sama gibiro ng'ato osethone, ang'o ma gidwa konyo? Sama ng'ato osetho, already ng'ato osetho, ngimane ok biduogo. Koro gisani ma wawuoyi kani wakwayo jotelo mag jopawa mondo gibika, mondo gikony ngima nikech gigo duto te matimore e bwo pawa gin gik makawo ngima dhano. En midhiero masani omiyo jodak mawuok Kodha Kosiala e Iseme chunygi omoko ka koro gikwayo kambi mochung' ne keyo teko stima mondo ochop irgi mapiyo ores gi lwet masira manyalo muoch kowuok kuom pol mag stima masani olwar kendo nigi mach kuomgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County. Erokamano nyakwara Mogi, mago ema ne waikonu weche manyien mag